Faith ninyisowa ni ntiere kumane sayango mene chake ohandi ni ntiere gimiluongo ni target market mari en mane ntie jok misewacho ni an magi e jok madwaro ni mondo ngiew lipstick ane gin joma tiyo gin rawere wetena gin jende moko ma nyiri moko ma kadhe bath joma ge midwa uso ne gi Faith. Students sana students, working class, nyirima herore, nyirima hero gigima kama lipstick. So age bracket ma 20 kodhi nyaka 30-32 kanyo kata 35 mano en target market mara. Okay, dwa uso ne mine kawan kama. Yeah. Pero kawano Faith ntiere ka ng'ato chako ohala ntie moro ma intiere godo. Ere plan ma in go ma sustainability neno ni chenro ni kata ohandi ok odhi oluar kichake nyalo ol kata nyalo bedo ni jouso ok iyudo. Ang'o ibro timo kopo ni yudo challenges machal kod magi? Apango ni watch savings no moponjwa I use it so I have money yenye kama nimepata profit si kila kitu nakula, kuna yenye narudisha kwa biashara, kuna yenye ninaweka na yenye imebaki juu ndo labda naweza tumia moja mbili. Asa sustainability hiyo kukua tu na pesa kwa biashara yenye challenges zikitokea naweza chukua rahisi anyalo kao and do something with it. Also I do a personalized brand na so that can be competition I stand out. So okay mara lipstick kende en lipstick ma suti kaka nya jaber en lipstick ma suit kalani en lip gloss madhi kodi en necklace madhi gi body ni kamano. Aero kaka ing'eyo gimidwaro kendo ichalo ng'ama